people will be mobilized to destroy property or to cause chaos or mayhem. That will not happen. Children will go to... It is the only scalable road to justice for citizens, the trader, the farmer, the widow, the neighbor. A justice the ordinary can only wait for, and only the wealthy can afford, is not justice. It requires the support of all arms of government and the society at large. Governor Mama Chakos Samikaiwa Vinyent Lunch. Governor Mama Chakos Samikaiwa Vinyende Tikoroni. Okwedamali chimokalo kitine kamoswedo ka timore county mareno koyango kanyoni ringre magzibura shegni kodgi mopogore kanyo kod kinde machien mane chonogi mar morone gidhi shegni kodgi mopogore kanyo kod kinde machien mane chonogi mar morone gidhi nyaka county ma Nairobi mar ne yudo weche go mag thieth mag cancer akane loso bang' sidho chenro maket kod manoendo governor mar county nendo mano kanyo migosi Gideon Mung'aro oyango kanyo koni mano en yo achiel mar neno kanyo ni oket yot ne jotugo ko mag cancer mane county ma Kilifi to kod alwora mare. Siku muhimu sana kwa sababu tunafungua world, and so the more we can bring to the front line to help people treat this. Okwa keni makale njoge ko mag kit twech mondo ne kinde duto giluwo buche mantiere nyim doho kaka yo achiel mar neno kanye ko ne ginwang'o ratichgi. Weche makamago no yange county ma Narok kinde mabende apisas mag county mamalo mago mag counties apisas mag sirikal mamalo kod mago ko mag counties no bagoro mo kod riwruok moro mok mar piny owacho e chiwo paro ka achiel kod twak e wi kaka inyalo tiyo kod njego ko mag kit twech pacho kaindi. The governor of Narok is at the forefront in advancing the agenda of gender, ensuring that no gender